Ne abiriyo oseyangi ni otho ka okal e ng'anyo ma obagi e moko kuom gwenge ma pacho kae. Ng'anyo ma otimore odiochieng' rapar mar Sabasaba. Ng'anyo ma kamano noketo obila ewi kokgi ka gilawore gi rawere mane temo gi yore te madonjo e boma ma Nairobi kod bombe mamoko ma ng'anyono ne obagie. Hinyruok bende oneno ka moko kuom jong'anyo kedo ne ngimagi e osiptende mopogore opogore. Obila ma pacho ka Rem Podho Milome mane ochwal negi e wi ng'anyo mar Sabasaba mane obagi kawuono e moko kuom bombe ma pacho kae. Rakruok nobede e kind obila kod rawere mane temo donjore e ng'anyo ma kamano. E kinde rakruok gi obila, moko kuom jopiny magina ne omako ma owito ngimagi ka moko to nodong' gi hinyruok kod adhonde mag magina. E kaunti ma Embu, e kar chung' od bura ma Mbeere South e boma ma Kiritiri, miyo moro ne owito ngimane bang' obila chwade gi magina e lumbrune. Ka chwo ariyo bende noyudo hinyruok marach e kinde mane obila rakore gi jong'anyo e kinde ng'anyono. E kar dak ma Ngong' e kaunti ma Kajiado motenre gi Nairobi, oyangore ni ji adek otho e kinde rakruok gi obila e ng'anyo mar Sabasaba. E kar dak ma Kitengela, tho neno kaluwore gi ywaruok ma obedo e kind jong'anyo gi jopiny ma gikone okelo tho mar rawera ma jahigni 21 ma chunye nyochot bang' chopo e osiptal. Ywaruok ma kamano bende oweyo ji mamoko adek kod hinyruok. Tumekula watuambie tuwatolee saa hii wenyewe, huu ni morio wetu, sawa? Si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. That is my younger brother pale, wametulia, wamempiga risasi mbili, moja hapa na ingine kwa mgongo, na alikuwa ameinua mikono, hakuwa anafanya kitu, hakuwa anaharibu mali ya mtu, na alikuwa amepiga magoti akiinua mkono. Wametulia brother yetu. Ule brother wangu mdogo. Bana anajitafutia Please, na senke we just yake. want justice for my brother. Ripod tho machielo bende owuok e kaunti ma Nyandarua kama ng'at achiel oyangi ni lisasi omaka goge kendo ma otho kanyo kanyo. Ng'anyono bende oweyo ji mamoko gi hinyruok. E buore Nairobi, nyathi ma jahigni 14 oyangi ni ochiel gi magina e kar dak ma Kamukunji kama obila ne rakore gi jong'anyo. Moko kuom jong'anyo ma Nairobi owe gi hinyruok kendo pod gikedo ne ngimagi e osiptal mana kaka gwenge mamoko ma bende pod ripodegi medo donjo. Osiptal ma Mbagathi Nairobi oyango ni oseyudo ji 10 manigi hinyruok bang' ng'anyono. Wadhi mbele nyakwar Mgajwang' gi mi siganago motenre.